Chiegni kendo nyakwar Mgajwang'. Jobodaboda mawuok Kabondo West Ward e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul ochako riwruog saga margi kaka yono ni gibedo gi chenro mag dongruok mopogore opogore manyalo konyo e bero ngimagi. Riwruog sagano mong'ere ni Kabondo West Ward Bodaboda Sacco mantie kod jokanyo mohingo 250 bende geto tieko midhiero moko ma osebedo ka juko jobodaboda e alworano kama oting'o nyaka weche mag arita mahinyo sektano. Jakom riwruogno Gideon Ochuka wacho ni bende gichiwo omenda mag hola ne jokanyo maggi ma gitiyo godo e chulo school fees ne nyithindgi kod bende nyiewo apikni. Awe oloko ngima jo bodaboda kawuono kabisa. Niwach kawo ji mathin, kawuono ji school fee, waolo jo, jo, jo members mag sacco, olo pesa, chulo godo school fee kawuono. Weche mag puothe, wakombo, wapuro puothe mag ohala. Koro sacco ni osekonyowa kabisa, oloko ngimawa. Jowa oseyudo loan ma nyaka e thuolo masani wan gi dhano 39 moseyudo loan kendo wan gi pikipikni adek ma wasekelo ma kelonwa pesa. Wan gi puothe bende mwapidho, wapidho niang' ma wagombo ni mondo waka mbele ka mondo me ojiwnwa sacco. Saving watimo maber kendo loan jomosekawo duoko maber. Sacco ni oseola pesa ma kendo sani wan gi pikipikni wa maringo e yo ka. E pikipikni gi chon iyudo kaka ne wariembo ne ji tipogo mar ng'ato kendo mari bende idong' go. Nwayudo ka en tich matek. Jabodaboda masani en jabodaboda moriek. Ne wawacho ni riembo ne ji oromowa. Wagone gavana marwa erokamano nikech osetawa. Dine onge en to ber mar sacco kata ber mwayudo kata yot ma wantiere go sani gi dikoro onge.